Ni bedo gi ng'eyo kuom gik motimore weche manyien. Twak marwa mar duol koka chakore sani ayanga kokalo Ramogi TV. Mor mara maduong' ahinya ni wan gi wendo na kaka nasesingoni an ka gi jaod bura ma Uriri injinia Mark Ogola Nyamita ma bende wan go studio ka odiochieng' ma kawuono ne gitimo romo gi jatend piny Kenya William Ruto e para loch mar Kenya miluongo ni State House Nairobi. Ma en wach makoro ganda penjo ni to romo ni ang'o mano wachie kata no nyuol ang'o. E duol ka wadang'iyo romo mar jood bura maromo 9 mag ODM manotimo limbe e par joot mar jatend piny Nairobi. Kama wang'in to dipo ni gik mane giwacho gin mago manyalo mulo ngima oganda. Koso ne giwacho mana weche motenre kod tudruok mar piny owacho mamalo kaachiel kod od bura ma bende gitaye chenro magi kaka jochung' mag jopiny manoyier gombulu yiero maduong' mar 8 higa mokalo. Uimore Mheshimiwa Mark Nyamita thuolo en marwa mondo koro wagoye mbake duol ka odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kuom luongo ka mondo wadhum kodi. Erokamano. Kawuono gokinyi ne wadhi e limbe. Ne wantiere State House mane waromo gi ker mar piny to gi jalupne to gi waziri moko to gi PSS moko bende wabedo kod gi piny. Taneno ka okelo temperature mopogore ma ji wuoro ang'o manotero u kono, ng'ama nooro ang'o matimore kamano. Din cha nodhi e nade tuleme din ni? Aparo ni State House to onge din. To ng'ama nie kanyo samoro nigi din. Ng'ato to nigi din mare. Mokwongo nyocha. Yes. President mar Adwen, an ing'e wuod Adwen motegno ahinya. President mar Adwen nyocha olimo ka Ted Wilson. I got the opportunity manyoche kobiro kaka president mar Adwen worldwide ne watere kanyo wadonjo kanyo. And on that day nadhi kaka jakanisa. And also as an Adventist leader ma bende I'm proud of. Koro nwadhi kanyo. So the State House is not gimoro ma wanyalo wacho ni gima strange. But kawuono to nwadhi ageni nwadhi e yiero mokalo. Adana mi story ni kwa gi chien matis mondo understand the basis gimomiyo samoro ne kwayudo thuolo to mondo wadhi. Tam mokalo ne oganda wa noyudo konyruok matindo tendo kwa serikal koluwo jatendwa ma waluoro ahinya ma Raila Amolo Odinga. Wan jo ODM kendo waluoro Raila Odinga kabisa. Nwatiyo gi serikal maber kendo kan wadhi campaign motegno ahinya mondo kendo wan wang'eyo ni Raila dhi bedo president. Mosetimore to ji oseyalo ji yale koni gi koni but koro ker obedo ka. Kwa tieko ji odhi e court ma wach ni odagi mo wadugo chien. To ker nolimo Homa Bay e kanisa moro. Ma wach ni wuok to jotendwa mag joluo dako biro mondo roko ker wach ni kanisa ng'ato ka dhi ng'ato korwake kanisa. Ng'ama dhi lemo lema. Nitie jok ma lemo sabato. Chinja no dhi Jumapili an koro kuondego nok wanyadhi. Kasto wacho ni koro dwa duogo Nyanza mondo obie wach mar development. Wan kaka jochama ne wa consult internally. And anyisi kaendi kechan be ane secretary mar duol mar oganda wa mantiere bunge moyier maonagi. Ne wa consult leadership. Ma wa party leader no wacho ni no. Ka president obiro Nyanza e weche mag maendeleo to onge problem woguru mondo urwaki. President kano biro Homa Bay kata wan wajo Homa Bay hotel ne wan gi governor marwa gi wajumbe magwa wajo Migori. Yes. Ne wabiro nyaka Homa Bay ma wakwaye ni nokichopo Migori to nikech biro kae weche mag maendeleo miwa thuolo mano miwa thuolo mwadhi State House Kisumu mane wa present memorandum marwa. Jo Homa Bay nobedo godo piny kama ne gintie magi yalo magi chiwo memorandum margi. Sama ne wantiere State House Kisumu be kwa donjo wayudo Professor Nyang' Nyong'o gi wajumbe ma Kisumu mabe wane ma watieko kaka jo Migori gin wawegi ka koro gichamo dina kanyo kage discuss agenda makargi. The next day president owuok odhi Siaya obedo received Siaya gi governor ma Siaya James Orengo, senator margi Oburu Odinga gi wajumbe makanyo kato je di homecoming mar Owalo to waduogo. E discussions mano wantiere go ne ji opedho gik mopogore. Ka nyisi kaka Migori, for example where we come from, weche machalo kaka Sony Sugar. Sani jopur chandore. Ere kaka serikal nyalo konyowa? Kech serikal tema nyaka konyowa mondo jok oyudi.
No wuoyo on for example anya nyisi kata kichako kata gawendo wacha girongo. Rongo ntie barabara mawuok chamgiwadu kadhiri osir koluo but Rongo University kanyo ochung. Mago noket kanyo. Ntiere barabara marewa gi jorangwe noket kanyo. KMTC Walter nosegero ochung kanyo sani for 1 year. Onego bedo operationalized mondo nyithindo chak somo. Moro noger TTI 2 years ago pok nokete nyaka equipment. Nyithindo ntiere kanyo. Kibiro kara the expansion of Gogo waonge stima jigo koko. Wadani mondo bed expanded. Barabara moro ntiere kanyo monego golam the ring road madhi kanyo ntiere kanyo. And gi TVET mantiere gi nyithindo 100. Tan managi principal I don't have even teachers aonge equipment. Magi are things manu waketo kanyo to me or no equipment ka or no jopuonj. Amongst many other things. Nyatike, we spoke about issues bag irrigation mantiere Nyatike. Program no chu. Barabara manigero manigero kwa Masara kadhi Mehoro beno chungie kore. Kata madhi sori poko tiek maber. Mang'eny jowate wajumbe wate no keto gik machando gi kuonde. We also raise kata jowani recruitment mindiko godo ji jok madonje e office serikal. Jowa boyudi nwaketo gigote. Ker no konowa. Ka wantiere wajotelo te kaka jo Migori meeting mananti. Nowacho ni onge problem. Koro chakuru yudane kaka uwuoyo gi waziri gi. Donge mondo wang'iyane kaka gigi timore nade. Kaka gini dhi mbele. So we prepared. Oyiero to represent our people. Koro kuwa biro ka to wan wachako. Yudo ka samora nadhi awuoyo gi alungo waziri Ababu beno biro molema nyaka gweng. Waziri Ababu antiere gi project managero kacha is a studio ma recording mag nyithindo. It has told there sani endi at least osenyiso jogo mondo duogi so that jowa mo talenta matino tendo nyalo yudo kaka gikonyore kacha. No wuoyo kodgi under this very framework. Waduogo Nairobi ka we have been meeting and ase rumo gi waziri mara ICT anyisi no kelna wifi korwa kocha cha omewa computers we put in our institutions, many other things. Stima connectivity. I've been to the Ministry of Roads pokaromo gi waziri but I've met his officers. Ministry of Health and go hospital monego gerna kamoro ne piny owacho. Asebedo kadhi nyaka ka Minister mar Health. Asebedo in following gik mane wa present e weche mag maendeleo. Nyiso ni romo ni nen mar luwo gik mane luwo, it is a follow up to gik mane wa discuss. E romo mane ji obiro Nyanza. Bang' manero aseneno ka jotendwa wuotho kone gi kone. Chaneno kata Orengo obiro ka oromo gi Murkomen gi wuoyo weche mag maendeleo. It is the right thing mondo jowa bote bango. Kawuono samo wuoyo ni wanga ne ntiere Ministry of Finance no romo gi CS Treasury. Wango mane giwacho. Nyoro Minister mar Aisha Jumwa ne ni Migori no romo gi Governor Ochila Yako on issues mag FGM to gi gik minyalo tim Migori kanyo. We read all these things. Yembe nyiche ntiere ka last week oromo gi job. Penjo na waziri maji romo gogi gitiye serikal man jatend gi ne. Ng'amo yiero waziri maji manyo gik moko kuom gini. So wano manyo gigir waziri. To waziri gi report ir jatend gi. Kwa yudo thuolo ma wanyalo romo gi jatend gi direct monyalo list down all these things. Mondo mednwa goodwill nikech serikal yes wachulo ushuru nyaka gitimnwa gik moko. To kokiluwo to onge gima nyalo timore. Iwacho ni oku nyiso telo maru mar duond bura ni udhi romo gi jatend piny Kenya. Diponi nitiere kaka ikwayo ng'uono kata ikwayo rusa sama udwa dhi timo romo machalo kod ma. Akoni ni kane ker biro Nyanza ne wapenjo mowach ni tis okay wanya romo gi serikal mondo wa discuss weche mag maendeleo. To sani jatelo nyowacho ni okoyango serikal. Romo go have been ongoing anyisi ni gisebedo ka gidhi mbele nyaka kawuono. Governors ni romo gi ministers even today. Ministers matiyo serikal Ruto on issues magidwane mondo jowa go otimre nade okonyo. Koro wan kan wayudo thuolo in part of our follow up donge. To wacho ni kwa yudo thuolo mo gine ni jatelo. Kata an kaka member of parliament jibiro ga ira dala ka gikwaya ga bigernwa class ka bilosnwa gine ne kama. To gibiro pimo nago kawuono kacha kadok dala kata weekend machielo gicha giduogi parona ka giromo koda kata liel podi parona. Iwacho ni parne gi uru kata gitimore nade kata ging'eyo. We must show ni one hungry for development. Wacha dichiel kama endi kata ka bile TV kata wacho ni wakwayo ni mondo timno kama. Man is one thing. The next thing President Benyalo wacho gania magi endi abiro dhi timo. Kose wacho it is incumbent upon kaka in jatelo moyier mondo in makori chak low from the ministries be oketne budget. Sani we are going into the next budgeting cycle.
dunga dieri. Budgeting cycle nyose team budget policy statement, discussions go ongoing. One window mantiere matisni, can we also yudo gigi wa moko matis mondo wanyume yeka? Kijinya no wachni ya wadhi timo to kuko kete budget to onge. Kuru wadhira dhira. One okwan nya wachni wan gi assurance no bro yudo gik mo kwayo. To matin mo bro yudo. Obro goero kamano. But even if we don't get wanyisi kata ko kwa yudo, but we will not blame ourselves for not trying. Because yero amondo wa representative. So the discussion makawuono kana no kakia connotations jokelo gik moko mangeny. Oganga mod effect from ODM. Wan wajo chama. Wan ODM. Wan ODM. Kane wadwa wuok e chama. To ne andika resignation na chana na timo nani. We are honorable people. Ne wadhi weche mag discussion. Sani kingiyo kata kaka game. No one kata kanya gi Mheshimiwa Elisha. Elisha ukwaya 100 acres mar KBC mantiere kacha mondo miye o medne Odera Kango University. Kasto mondo miye pesa moro mondo chak ger godo lecture hall kanye in honor of Professor Magoa. Mane kaka piny sudo mos. And the president wachoni mano sawa. Kuro the mechanics kaka KBC buro losi mondo yud kaka nya transfer ne giland. Tekono wan waonge kode sani. Wanyalo mana kwayo jogi. Poko wuoye wach mar ang'owa mar gidane. Koro ka gigi ok otimore mana kaka an sani endi achiko jouriri. And let me tell you pressure ma wantiere godo be kaka oganda luo. Ingeni wan sure no wadonje sirikande. And we still believe so. Jowageno gini ntiere malo. An nasedhi kara dala. Mama moro biro ira en gi nyithindo 7 motere university. They have all at home. Wase chopo kamoro kamoganda makana tinde ka imiyo ngato oyudo barua ni japuonje mondiki. Japuonj mar primary ondike dala moro achiel. Wago iyudo ka jogweng no tego ero kamano nikech ngata achiel. Nikech waonge kamoro. Koro kwa yudo kamoro mathin minyalo gamogo gimoro mondo oter kocha. Koro winjo ka jok mocho ni wano dhi ne wano kwa dhi manyo pesa. Yeah. To kata kopo ni ichulo wa pesa, di neno kata ka president wacho na jogi nyo biro ka kora sechulo gi pesa koro gine. Du neno ko wuok wacho ni wan wasekawo marwa, di neno ka tingo gira moro matis ni amba wuok koro kon. Mano is not what we are doing. One wadhi mondo wadwa kwa. Heavy rains are coming around April. Awinjo ka jo Kisumu, Shakil Shabir, Professor Jenda. Okwayonia mondo tim flood control. Yeah? Kapok the heavy rains ma dwe mar ang'wen odonjo. Kanyero jatelo ochiwo authority ne wacho ni NYS idhi yor kanyero mondo yudo kony. Matin mikaono idhi konyo godo gimoro matis kata wachako duga. So aparo ni jowa we read too much, and the meetings that have been happening across all our leaders, members of parliament, Mawantire Godo, senators, and our governors, with this government, they are also just seeking gimanyo mana gimoro maginyalo kelo. Marwani ne onge pogruok. Kech mane gimano wadhi timo. Apani alero agenda mane wantiere godo. Okay. Yeah. Nitiere gimanyalo penji ni sama no dheni wacho moko kuom ma ne oliek ni nyalo tim. Kaka in Mheshimiwa Mark Nyamita. Nitiere gimoro minyalo wacho ni osingni e gwenge ma Migori kata Uriri nikech ni un gimoko kuom bende jo odbura mawuok Migori. Mano dhi godo ka chande kata wach ni jo odbura mag ODM Nyanza gi. Nitiere gimoro mano osingni minyalo wacho ni ma omulo ganda luo. Wantiere gi Gogo expansion project is about 3.3 billion. Yeah. The president confirmed that it is in the program. Giri tumana they just one approval. Kasto ibro kelo no pesa mondo gi expand. Ko goldag match kacha tikiteto no godo soni kato kore nya yoru kake imiyo wastima kacha. That project ko chake bro miyo jowa moko tich kacha. Matin mag yudo no gikonyre go kanyo nikech be kama entiere is a very remote area. Mano in my area. My TVET mantiere gi about 1,000 students as we speak. Onge equipment mar training. Or Ministry of Education mondo prioritize mago obedi in the kitchen TVET para berio ma they odo equipment mondo marwa no obede ye kanyo omia equipment ateri kocha nyithindo chak tiegruok nikech nyocha timo recruitment for example in that TVET and TVET mara mancho yudo on first recruitment ka wan managi principal one more oversubscribe sani other people have gone in. I'm trying to get them mondo giyu the pesa giyu equipment mondo gidhi mo wacho no the timan antiere gi Gogo Ring Road madani mondo timno Katalam because it is not motorable. It is also going to the same project. Actually Manero is going just to mention but a few. Yeah. Koro magi gik manoterowa.
jok mawacho ni wan wadhi manyo wan wachiemo pile. Yeah, ukwan jok ma ibro yudo moge street ni kwayo siling 50 ni ke wadwa ginene. Mano kanyo no wawuoke. Okay. Yeah, kanyo waonge. One kawuono we simply went to discuss gik madhi konyowa. Omiyo jothurwa adakono kawinjo ni koponi yier mano yierwago kwa dhi kwayo mondo sirikal jiwacho ni wan kaka oganda wambo wachulo usuru. Omiyo en tich sirikal mondo tim. Mana dieri. But wawachura dieri. Sirikal nyaka tim. To dako setimo higni gite. Gik moko pok otimore. Donga dieri. Nyaka wadhi. Nyaka nye jakom bed kodwa handshake. Manyo timo no maber ahinya. Donge kwa neno ka gik moko chak tim. Special economic zone, port chao yao. Nikech jotiyo gi sirikal before dak nyiche gik moko go timore. Donge nikech that environment was a bit better. Maya gima no timore. Koro wan wawacho niya ushuru wachulo, we demand ni mondo gik moko mondo timre, but nyaka be wapaswed. Nyaka be wapaswed. Mi example kaka an mjombe mauriri. CDF ko biro. Everyone deserves a project in their village. Okay. But nikech pesa mabiro ok nyal romo at one go. Mondo mingacha tim priority opogi rambo mondo mi apogi. Gwengni nyaka bi mheshimiwa paro kama. Kiny kendo gishaki duogo. Ka jok moko biro unu biro lakini no asset moro nade. No asepogo wachako rit the next cycle. Koro wan watema tema. Nikech wan kaka oganda wan kama tek. Jomoko nyalo penjo ni kaluwore gi kaka chiko keto od bura. Winjo bed ni uketo nyong'ong mano ni piny owacho tiyo makare kata oversight gik ma itimo gi piny owacho ma thuoke mamalo miluongo ni executive. Ere kaka ma unyalo timo koponi ubedo osiep ahinya gi piny owacho no? Ok wabedo osiep ahinya. Apenjiro mogi ng'ata obedo en bedo osiep ahinya. Ok wabedo osiep. Lakini nyaka wamer kata wacho niya watimedo gosiep. Donga dieri. Koro wan wadhi to lobby. Ok onyiso ni koro kwa dok ocha to wiwa wil. Be in fact wadani gigi wagi mondo donji. Koponi Nyasaye okonyowa moko achiel ochako timore. Koro ka deko rocho to gima nyo wacho ni timore. Kech be kwa go koko ne mayieyo do kata kano ochan nok miu gimoro. Ta achiel ariyo moro onya timore nade. Onyalo yudo. Waya koni gimoro achiel. In this cycle siasa be pod biji bro goyo. Kata wan kaka oganda lupo do dwaro telo mar Kenya. Donga dieri. But higni abich gi ok wa define kaka no wase ginene. Wapenjire uru kaka oganda. Ne wapenjo ka Ruto biro mi Homa Bay Nyanza. Ba jotelo te wawuok mudhuro mokode. Mumiye. Wacho ni timnoma. Tok dalare ko rise na mara gik midwa timo koro werigo. Inwada ginene kamano. Koro nyathi mane samoro nyalo yudo tich e higni abich gi. Koro rit bang' higni abich kore konya yudo. Nyithindo ma nyisi ni osetere TVET ka ma rito equipment mondo gi train mondo kinyi gidonji giriti nyaka wotem dong magi nyalo dhi mbele lakini siasa to pod otimore ga tima kantiere wach marach be pod obuwo ko bwach to pod wan ka ibro ne kantiere gi marach ma nyaka wawuoe wan ok wabi pondo ok wan ngoro wabiro wuoyo mondo wach ni mae ndiye gima ibro tim. Kora paro ni anadama nyiso oganda wani kik ji read gik moko mang'eny to bo wabe uru keto siasa e gimora mora. Wan ne wadhi follow up on the memorandum mane wachiwo kane wantiere ka president obiro. And the katu wanyiso president ni is still welcome to the region. Ko biro e weche wa mag maendeleo gi. For example na nyise ni kodo biro yao gogo station for the expansion program. Kodo biro nyatike the irrigation. Mano wadhi kata mjumbe manyatike ne wacho ni jogo ningo bed compensated. There are a few things monego tim. Ko wacho odo biro mondo obio yao mondo otim gik man. Wano welcome. Mondo wambende wayude matunda moko matese serikali kech wambo chula ngoa. Kasa siasa bro chopo ngato bro wacho niya chiengne makori nya wacho nango to nyamita manyewa wacho ni ginene cha agoma ugine kama. Omiyo aparo ni wawe ubedo gi yardstick mopogore. Ni an karomo gi George Bati ginene ka kama nyo ne jo uriri gimoro to mano makosa. To ngane koromo gi ngane koni to mano to pod mana sawa. It cannot okonyal bedo kamano. Okonyal bedo kamano. If we are a truly democratic country. And also, this is a multi-party democracy. Multi-party democracy, waningo bed niya, pod we enjoy government services as taxpayers, but we still can criticize it.
kotimo marach. Okwede sama otimo marach. Sama otimo marach unya kwere ni ka otimo marach. To sama gitimo mwadwaro weche mag maendeleo wanyacho nango. Priorities mag area magwa gine kama. Katiba de bewe watch public participation. Public participation can also be conducted through leaders moyer. Donga diri. Kechan nyochana timo public participation in my area. Be in fact kano wase a bet na doctor penyo ni nyo adhi kuchocho nyo achieve gine. Jo wacho ni nyis jogo biotim no gigo ka. That is what we are following up. Okay. Yes. Duond bura mar ODM no ndiko kagi wacho ni koro ibiro kao kang ne joma no dhi romo gi jatend piny. Ini kai wacho ango? Na neno statement on ndigi ODM on ndigi Philip Etale. Exactly. Philip Etale is a junior officer in the party. Is a junior officer in the party. Wan korpodo kwa nyalo we nikech pokayodo gima makosa manatemo. Kupo nidhi manyo maendeleo ne jowa dhi wuoyo mondo gik mano wawinjore manebe party sanctioned ni mondo warom to kuro watemo follow up ni mondo bio timbre ni gigo en makosa, then we are guilty because exactly that is what we were doing. Okay. Yeah. Kuro until that time obo wachnia ni bia ne uru be wan gi PG wabur dhi PG. We have a PG by the end of the week. We will go for our PG. Kuro ko wachnia mae makosa mane timo kama. We will have an opportunity to also say this is what we meant, this is what we said. And our statement is very clear. Okay. Mheshimiwa, ilero kaka romo ne chalo gik ma inyalo gen kuom romo ma kawuono. Yes. Danyi alo wacho ni koponi gigi odeko pod biro medo dhi mondo duong dhod ni. Ingeni ngama menyo kol. Gimomiyo orwaka eni mondo wamenyo ne jopiny. Ngama menyo kol. Okay. Let me tell you. Economy mar Kenya, adieri makende ni economy mar Kenya podok tim maber. Mondo mi awach ni kech na ndiko gik moko apar. Ni kora nyawacho ni gigi bang ndalo 20 ada neno lam kilomita 2000 ada neno gine kama mano obo bedo unrealistic. Donge. Anya bedo na ndiko kata na wuon tie singo mana chiwo kata tam mokwongo ne joriri. Achiel ariyo adek ang'wen abich. Kuonde moko natima adek, kuonde moko natima ang'wen. Kama ne okatimo nadok irganjo ne amage no okatimo nade. So one wa list matin mo wayudo. Kata mwang'eny mo wayudo. Obo wacho ni wabro kawo gero kamano. So we will continue to push. To kwaja but kopo ni odhi motamore ni bok wayudo. Don kuro obro make a decision at that point. Obro wacho ni at least joma no oro obro wacho ni ngama no oro okwayudo ni nikech nokodhi otemo kwayo. Wanotemo kwayo. And that's what we are saying. All right. Yeah. Anitire moko kuom ote ma obiro ka ma bende moko nyalo miyo imede yaro kaka yudo wachni kata kaka imanyo tiende. Kaendi ng'ato wacho ni an aonge gi wach gi dhi kuom jatend piny. En mani wech pichni migoyogi mok mora ahinya. Wach pichni chiega dola. Kuro waya kone gimoro achiel. Afadhali wane nikech onge gimo pando nyalo wuok e picha. Ji mang'eny nitiere maromo kata gi sirikal to romo kod gi gotieno to gipando. Ng'ama wuok e ler banyiso ni wan waonge gi gimo timore nade. Opando. We went for an objective thing. You understand? Okay. E gimo miyo kwanyal pando nikech no watimo gima ler. Be wacho ni gima rach kineno ng'ama timo gimore mudho mano gima rach. Ng'ama time ler koro wan wachung' e ler. E gimo miyo no wadhi. Yeah. Kaendi nitiere Maurice Diang Uruka Mugundo wacho ni awan sani gerruok ok siasa. Nyamita omanywa dongruok kuom jatend piny. Mano gima Maurice Diang wacho. Mano bende wach kaendi koda George mar Kodwog, mano George Benja. Mina jatelo congrats wan wadich gi dongruok siasa makare. Weche mamoko wabiro wacho bang'e nikech gik mane wuok e sirikal imanyo. Mane en bende gima wacho kaendi. Batian George kawuok Uriri, MP mar Apuoye okelnwa stima okas mana kore. Miwa stima e gwenge ma koni bende. Kamano gima injinia osewacho anakia pingo Harrison Airo kawuok Rinya Awendo. Wacho kamano nyakora mogi sae matin. Duol kato koka ne chako chwakore maber mheshimiwa injinia. Okoro iwewe mondo modongi. Wang'e kaka wabiro medo luwogi ka bende gik mano udhi manyogi. Gitimore mondo udhi nyiso jopiny to ang'o madiponi samoro nyalo kelo gajgo. Kwach ni mogik ka watieko. Wach na mada wacho ne mokwongo jowa ma wan go de siasa. Who is our colleagues to gi jowa ma Uganda luo. En ni our colleagues nyaka wabed gi trust amongst each other. Ka in gadieri gi ng'ama udaka go kata en mana madam
kaka an gi nyalego ko un gadieri kata wuok mano dhi e chiro kuduogo saa 4 aonge gi problem nikech ang'e kaka wadak. Kuseyiero jotelo and you trust gi leadership, wan ok wanyal bet trade the course. In fact, the biggest cause en cause mar jowaka. Adanyisi gimoro achiel ma samoro is very close and maybe it relates close to many people in Nyanza. Ne were raised ne president. Wanyise ni for example ndiko mar jopuonj. Tieka mapiyo nikech sawa wanyise no ng'ato. Ndiko mar jopuonj. The average waiting period for teachers ma Nyanza en from 12 years and above. Kunde moko to ji wuok e college to dhi. To wan gi teacher shortages. Kata sani mano ndiki ni jopuonj go koromo. Okay. How can he mwacho ni I'm going to do something? Okay. When mondo jopuonj go timo nade? Magi mumino oro. Kora na wach mana niya wan kawuono no kwa dhi wach mar siasa. Okay. Wan ne wadhi e weche mag follow up of issues man waketo ndalo mag development. Next week ubro neno ka kendo pod wachako medo koro wachako luwogi from the ministries. Okay. Ka waluwo ni mondo gik mano timore ka mondo wayudi. Mwayudo wabro kawo wadhi godo mwalo. Erokamano ahinya. Nyakwara Ramogi duol eyotwere kabisa kendo twere nyowuoyo. Ma ok wawacho sani pod wabiro medo luwo weche gi Nyakwara Ramogi nikech singo keti ni luwo weche mag dongruok ne in mane kawo thuolo mari migombolo ne jatelo mondo dhi ochung'. Nyakwara Ramogi erokamano ahinya ne in miketo wang'i Ramogi TV e duol kanyakla kod wendo mara injinia Mark Nyamita jaod bura ma Uriri kuom yudo thuolo mar loso kodwa kendo nyiso ayanga gigo ma ugeno gi lek maru kaka unyalo chopo gi kuma kuru kod piny owacho mamalo. Nyakwara Ramogi erokamano, nyinga en George Bati Oriti Masale.